Dodok ne agucho omenda mag NGCDF mosekwa kod ywaruok makagi kacha ahinya to tok do ng'ado naguluno nochaki ataro mar chik. Kolos e skund sekondari ma Umoja, jaod bura ma Dagoretti South John Kiarie wacho nagulu mar NGCDF osekonyo kelo dongruok maromre e gwenge mopogore opogore pacho ka. Kiarie nomedo ni jood bura tiyo matek ka bende gidwaro maneno ni chike matayo aguch NGCDF go ni kare. Ma timore tok duol mar Katiba Institute chwalo ng'ure nyim doho mondo mi ochung chenro mar kawo pach jopiny e wi agulu makamano. I would want it to be anchored in the constitution because it has been used as an item for campaigns. Now we know that the campaigns are coming in 2027 and there are some people who have no other idea. They have no other program, no even a vision for helping this country. But what they want is to destroy something that has been working. NGCDF stands tall as the most effective decentralized fund in this country. And it is in the interest of every Kenyan to protect CDF. At times, people want to mix the conversation with members of parliament and so on. But even in its constitution today, the NGCDF Act is very clear that the role of the member of parliament is in for mobilizing for funds, that is by championing and lobbying in parliament, and then ultimately oversight. Tunaweza sema iendelee kwa sababu tukiondoa mambo ingine ile kitu wanatuambia leo, kesho wanaweza kutuambia wameondoa ndio wafix hiyo ingine tena yote iende. Kwa hivyo tunaweza sema CDF iendelee. Sirikal othegore kod osuru mimedo achiel kachiel ne jopiny e paro mar chik mar omenda ma higani. Kata kamano sirikal biro juogo osuru e wi mwandu moko mane e thuolo mokalo nogolnegi osuru chutho kaluoro nitiere ni ma nyalo biro miyo nengo mar mwandu idho. E thuolo machuok mokalo, sirikal osebedo kalando ni wang'ni ok obi medo osuru ne jopiny, to kawo kamano neno ni osuru moseketi olu makare kendo dino fuok ma osuru mar jopiny hinyo lal godo, mano ni ji duto chulo osuru kendo omenda no ti godo kaka dwarore. Jolony weche mag osuru wacho ni kata obedo ni ok en paro mar chik omenda madhi bi osuru achiel kachiel ne japiny, mak mana en idhi ti kode e rieyo yore mag osuru masani nitiere. Aneno ka chalo ma gidwa ni choko margi obed maber. To kaluwore mana gi gima nitie, ok gima nyien momedi. Ingawa nitie momedi. Koro wi meto ka, kata wi golo, nitie mabeyo, to gima richo. Achiel kuom chike moketi e lokruok en e wi osuru mijuogo kuom mwandu kata value added tax. Mwandu ma ok oketnegi osuru mora mora hinyo chiwo thuolo ne jolos mwandu mondo kwa osuru mag tiyo godo e loso mwandu no kuom sirikal. Gino ma hinyo miyo nengo mwandu bedo maber ne jonyiewo. Golo niang' e puodho mobed transported nyaka factory kamedhi lose skari ne en zero rated. Tiende ni ne wuon mwandu ne nyalo golo osuru ma sirikal okawo kuome cha to mbeko nego japiny bei. Lakini sani koro gitere exempt. Tiende ni japiny ema dhi bear the burden. Tiende ni japiny ema dhi ting'o sigo mar chulo osuru no. Ok oyienegi mbeko. Koro ok ombekenegi. Tiende ni skari, cabbage tingo skari, transportation of sugar from the farm to milling factories. Tiende ni tingo niang' kigole e puodho kitere factory beche dhi medre. Bedo ni paro mar chik omenda ma higani thoth mwandu ma kamano sani koro dar kendo ok chiw thuolo mar kawo osuru kuom sirikal, nyiso ni jolos mwandu koro dhi ng'awo nengo mwandu go. Kwa we about industrialization, to we about employment. And kwa we about gero kembni, to we about ndiko jopiny tich. One country mwasebet kwa ywak ni industrialization onego bed ni watimre nade wadhi go mbele. To onego bed ni japiny yudo tich. Tiende ni ka industrialization onge, ka gero kembni onge to japiny ok nyal yudo tich. Koro iyudo ka locally assembled funds, tiende ni simbe go miloso e Kenya ka, mitweyo matudi malos Kenya ka, itimruok nade bende koro itero ka exempt kocha. Mana kaka pimo zero rated gi exempt. Itere ka exempt kocha. Tiende ni kata mana bech simu dhi timre nade dhi bet malo. Paro mar chik ni bende chiwo thuolo mathoth ma duol masero osuru KRA biro kawo e duoko ne ji osuru kowuok kuom ndalo 90 nyaka ndalo 120. Now have people who claim tax refunds because they run bakeries. And we are paying a lot of money to many bakeries. But you know what they're doing? They have more accountants in those bakeries than people who bake any bread.
This, ladies and gentlemen, we must have a candid conversation and stop it. Gimachielo manyaka tie joganda en golo bath chik mar Tax Procedures Act mamono KRA kuom riwo chenro mag ohala kod mar wuon ohala, madhi nyiso ni KRA biro nyalo yudo nonro mag ng'ato wuon. Pono ni opwodhe kaka en, joma dhi rutaya dhi winjo maber kaluwore ni omenda mag aheri ogolnegi osuru. Koro chieng' ma tich orumo, ka contract orumo, kata kiretaya, kata in case of death, kata kiresign, tibiro yudo ni gini migo in lump sum. Sirikal ng'ado ga osuru e wiye kanyo. Obedo ga considered income tax. Tenono gubenita inad ing'ade. Koro gisani gi propose niya, ni gini ok biro timruok nade, ok dhi ng'ade. En koro obedo part of the exempt muawuoche. Then it is exempted from the taxable income tax. Koro mano waneno ka proposal mabende biro maber kabisa. To mano bende koro take care of our retirees. Even though penjo samoro gi penjo ganea koro anyway about retirement ka gima chamo kawuono takia. Poni od bura opwodhe ibiro tere ne jatend piny mondo goye koke kata chiwo paro machielo e paro mar chiko omenda mahigani. Simfros Okinda, Ramogi TV.